mama lothoro kele del. Daktari watere kod chiemo makare mabende inyalo bedo ni obera bera kendo olongo mokalo mak mana nitiere kaka dendi otamore kuom ranyisi watere kod kidieny chiemo kaka chak kata kamano nitiere jomoko ma wanyalo wacho ni gin lactose intolerant. Lactose intolerance mane twako odiochieng' makawuono. Ka ng'ato wacho ni ng'ato en lactose intolerant mane ng'at ma chal nade? Kawuoyo kuom lactose intolerance kaka wasebedo kwa puonjo Ruth, chak en achiel kuom chiemo mantiere group miluongo ni carbohydrates. Wasebedo kwa puonjo ni nitiere kidienje mopogore, nitiere proteins, carbohydrates, nitiere vitamins gi minerals. Koro carbohydrates en achiel kuom chiemo ma ka wachamo to medonwa teko ei del. Koro achiel kuom chiemo momiyo carbohydrates en chak. To chak momiyo carbohydrates ni entiere gi sukari e iye, sukari miluongo ni lactose. Koro lactose no en sukari mantiere i chak, ma ka dendwa ma oyudo to carbohydrates me iye kanyo no dhi konyowa mondo omed teko. Koro lactose en e group mar carbohydrates miluongo ni simple sugars. Carbohydrates nigi kidienje ariyo, nitiere simple sugars gi complex sugars. Koro simple sugars gi gine ma example kaka chak gin simple sugars ma konyowa mondo ka del oyudo gi yo mayot to medo teko. Koro chak en achiel kuom mano. Koro joma wacho ni lactose intolerance ofulo ni sukari mantiere i chak cha ka gi madhe to dendgi onge gimoro miluongo ni enzyme lactase. Enzyme lactase ni ene mo konyo iyude e small intestine. Okonyo mondo ka wamadho chak to wayud lactose cha otuge diriyo. Lactose en combination moting'o sukari ariyo. Glucose ni e lactose, galactose ni e lactose. Kama wamadho chak to dendwa ok dhi tiyo kode kaka lactose. Dendwa dwaro mondo opogore, kopogore kaka glucose, opogore kaka galactose. Eka del nyalo kawe mayot kodonje bloodstream mondo konywa. To jok ma lactose intolerance ofulo ni koro kagi madhe to del koro tame mondo opog lactose cha obed galactose gi glucose. Manyiso ni odinore ma del ok nyal access. Koro sama odinore no, lactose intolerance ofulo ni symptoms mabiro kaluwore gi del kotamo del mondo opog lactose into glucose and galactose mondo obed digested. Koro symptoms go group no miluongo ni koro ng'ani en lactose intolerant. Elere maber mokalo ageno ni oganda owinje malong'o to kapok wadhi mabor ahinya aneno ka wantiere kod wan gi pichni wan gi picha e studio ka wantiere kod lactose tolerant kod lactose intolerant. Koro manyiso ni sukari chak kapono ni nyalo poge sukari cha nyalo poge kidieny diriyo, inyalo wach ni lactose tolerant kapono no ni ok nyal to en lactose intolerant. En kaka otimore ma en kaka owuotho. Daktari machiegni mondo mi wuoth kodwa kaka chak donje del kama opogore ma ng'ato inyalo wach ni en lactose intolerant kata en lactose tolerant. Erokamano ahinya. Koro kwang'iyo picha wa mokwongo, kenyalo chungi koni. Achungi koni. Picha wa mokwongo ondiko ni lactose tolerant. Manyiso ni lactose tolerant en ni ng'at mwang'iyo ni en gi enzyme morome miluongo ni lactase. Makang'o omadho lactose cha, ineno ka en gi dot ariyo. Mokwongo en glucose, mar ariyo en galactose. Gine magiriwore mondo gilos lactose. Sukari moro bentiere ni sucrose ma wamadhe mesani. En sucrose en boriwore gi fructose gi glucose en ben yore. To lactose ni en sana iyude mana ei chak. Iluongo ni milk and milk products. Kata chak gi kidienje molos gi chak. Koro ka lactose ni wasemuonye kata kaka imadho chak kaka ma wangodo kawuono ni kodonje e iwa to enzyme miluongo ni lactase ni chako mondo otuge mondo otugre obed galactose to gi glucose. Opogre. Koro sama opogore gi galactose gi glucose no to odonje e remo mayot. In glucose yalo wacho ni carbohydrates en mantiere malo kuchocho. Carbohydrates gin chiemo ma medo wateko. To del ok nyal tiyo kode kaka carbohydrate. Del dware in glucose form. Koro glucose ni ene mwawuoyo kuome kawuono. Koro glucose galactose manyiso ni enzyme tiyo maber. Koro kose bedo digested e kanyo to odhi e small intestines kaso koro oringe remo bloodstream manyiso ni koro glucose cha lactose cha ostie del maber. Koro kwa biro kama ng'ama en lactose intolerant ofulo ni ena ng'ama normal to enzyme moro maloso lactose mapoge mondo bed glucose gi galactose. Enzyme no samoro onge kata samoro igole e kidieny matin. Koro kotin kabisa to koro ng'ani kata jatuwa ni bobedo gimilongo ni lactose intolerant. Embe omadho chak mana kaka moro cha omadho, nitiere glucose to gi galactose. Koro samango chagni omuonye kodhi small intestines to lactase onge moromo. Manyiso ni koro okotugre diriyo. To samo okotugre diriyo no, lactose cha ong'inore chando del mondo oti kode. Koro
kapokale small intestine koro kodonje large intestine kaendi koriwore gi miluongo ni bacteria osebedo kwa wuoyo kuom gut microbiota manyiso ni large intestine siri bacteria moko mabeyo to gi moko bende ma ok beyo koro koriwore gi bacteria go ema koro botemo mondo gol acid kuome ywayo pi kuome to sama mago timore koro iwinjo ka iyo kuot mano symptom mokwongo iwinjo ka idwaro diarrhea mang'eny kendo iwinjo ka bendi nausea ng'ani bende samoro en ogolo gas mang'eny koro mago eko e symptoms ma collection meke symptoms mang'ama omadho chak bang' dakika 30 kata saa achiel kata seche ariyo kobedo gi symptoms go to wanyalo wacho ni ng'ani endi en lactose intolerant to komadha chak ma symptoms go kobedo to wacho ni en lactose tolerant. Ka pod wantiere picha ni Dr. Phoebe kendo nyisowa malong'o ni seche ma ng'ato nyalo bedo tolerant kata ka ng'ato tolerant to kobed kod chandruok seche momadho chak to waneno ka ombich matindo ka sukari gidonjo e del manyiso ni gionge e ombich madongo to koni waneno ka gima gidhi ma gichopo e ombich madongo ma inyalo ne chembe gi kata uko maduong' koso mane matimore kanyo koro gima timore kae ofuloni nitiere giluongo ni lactose malabsorption. Koro lactose malabsorption en obiro ka koro lactose osebedo intolerant yani small intestines osetamore mondo tugre. Koro ka ok otugre to biro kalo small intestines kodonjo e colon. Emo mineno ka pod ong'inore mang'eny e colon. Koro mano ero malabsorption mar lactose ne ma koro biro bedo koro banyiso ni lactose ni en okala kaka en ni nyakang owuoge oko nikech del otamore kaka nyalo tuge. Koro e large intestines kanyo modhi kelo nwa shida miluongo ni lactose malabsorption. Lactose malabsorption gi lactose intolerance samoro itiyo godo mondo ofulre kanyakla lakini gipogore. Lactose intolerance kelo lactose malabsorption nikech koro ka small intestine osetame mondo enzyme lactase cha samoro onge kata samoro tin ka ang' otame mondo tug lactose cha to obro kalo kodonje colon koro kama donje large intestine cha pod enana kamano to koro oywayo pi samo oywayo pi cha to diarrhea timore samo oywayo pi cha to koro bende okelo bloating to bacteria cha ka gitugo kuom lactose ni bende gikelo gimilongo ni gas kata mana gas mang'eny kata mana acidity e stool koro mane mo mineno ka pod in lactose intolerance pod okala e small intestine kaka nencha to lactose tolerant ineno ka ni iti katika kode e small intestine mosebedo absorbed koro okochako chendi e large intestine mondo okelne jatuwa ni endi symptoms malabsorption gi intolerance gi kelo chandruok duto te e ich makmana ne achiel emanyalo kelo nyawadgi manyiso ni pogruok malich ka en pogruok malich e malabsorption kachiel kod intolerance enamo pogruok maduong' mantiere malabsorption gite gin gimoro achiel to lactose intolerance ema kelo malabsorption nikech ka chiemo osekalo ka chak mang'o madho chak ka okalo e small intestine ma ok obedo digested maber to biro dhi e large intestine kaso kelo malabsorption manyiso ni koro intestines the large intestines ok nyal kawe ok nyal absorb nutrients mantiere lactose cha mondo konye koro odonga kamano koro oywayo pi mang'eny oywayo gas ema koro kelo symptoms like nausea ich makuot gas mang'eny kata mana diarrhea koro lactose intolerance kod lactose malabsorption itiyo kod kanyakla lakini lactose intolerance ema kelo lactose malabsorption lactose malabsorption symptoms ema wacho ni koro ka in kod gitu koro iluongi ni in lactose intolerant ilere maber mokalo kata kamano ka otenore kod ka bete kuma bede kaka jagweng' to ato gidwa chal mana gimoro achiel en mana ni achiel makelo machielo kaito ranyisi gi ema biro nyiso ni ng'ato en intolerant tiende ni sukari mantiere chak nitiere kaka ok pogre e dendi maber kaito koro ok odonje remo kaka dwarore kendo mano be samoro jomoko confuse gi milk allergy milk allergy fulo ni nitiere proteins mantiere chak ma immunity marok nyal tiyogo maber koro milk allergy kawa madhe to koro ken lactose en protein whey kata casein koro en ka ng'ama nigi milk allergy komadho chak to koro dende ile samoro kata mano fuolo samoro symptoms moko babiro la koro lactose intolerance opogore gi milk allergy mar chak en allergy to proteins lactose intolerance en absence mar enzyme lactase manyalo tugo lactose cha into glucose and galactose mondo dendwa yude mayot imulo nwa kata ni ka pono ni ng'ato neno ranyisi moko mabende podi bomulo nwa mathoth mokalo obro wacho ni nyaka beni entiere ko en intolerant en lactose intolerant kaito iwacho nwa kata iwacho ni tok dakika 30 to allergy nenore bang' dakika di ka ng'ato semadho chak it is between 30 minutes gi 2 hours dakika 30 gi seche ariyo koro ema ni koro milk allergy
tek mondi wachni en chak nikech samoro nyalo bedo allergy meke gik moko mang'eny. Koro ka watiyo gi miluongo elimination diet kata kwa kao history to mago ko nyalo konyowa mondo wang'e ni en allergy mar chak koso en lactose intolerance. To lactose intolerance en opogore. Milk allergy biro e ngozi kata skin kata mane chest. Lactose intolerance en affect the gastritis age. Koro symptoms beke bloating okibido mano gi allergy, symptoms beke diarrhea, symptoms beke nausea kata mana gas mikadho mang'eny. Nikech omulo chak, ang'wa milk allergy be mana matin no. Niwacho ni ranyisi ne nitiere pien del, dendi nyalo ili gang'o kendo manya timore. Samoro kata mana chest congestions, hives, jomoko bende wenge gilo. To milk allergy en a bit of life threatening samoro ka ok ofwenye chon. Opogore gi lactose intolerance. Symptoms weke lactose intolerance nyalo bedo managed kaka bloating gimoko gweko. Milk allergy en oyudo jok man allergic to protein mantiere ei chak. To sana en protein mantiere ei chak mar dhiang'. Mantiere inyalo bedo gi allergy mar chak dhiang' to mar diel tionge go. Mar miyo tionge godo. Koro kwa wuyo kuom lactose to wuyo kuom cha dhiang', cha diel, cha ngamia. Gite gin gi lactose. Okoro wakiti kita ni chak mag le. Chak meke le. Tok mar dhiang'. Gin mag lete. Gin meke lete. To emanani mar kao ema dominant ema jionge mang'enya ye. Ero kama na yenya. Dwa ni wakau yoyo Dr. Phoebe ka waduogo tadwa ni mondo mikoro wang'e ane ranyisi hiye maka ng'ato neno to nyalo wacho ni en lactose intolerant. Banga matin nyakora mungi anywanga ibongi ranyisi gi samoro kimenyo nyathi chak to nitiere gik mineno kuome kata in wuon kimadho chak nitiere gigo ma samoro ineno kuome. Seche mwaka uyo ni tudri kodwa Facebook page wa en page laktar wayawe kendo daktari biro duoko penjo go duto te. Kiki dhi mabor kiki sudi. You guys watched the game last night? Of course, on Showmax. Showmax is on board? Yeah, the Showmax app on your phone. Every Premier League game live for 500 bob a month. Go serious? Well, no, Niambie. Match highlights, previews, reviews. Gold Rush, The Righty Show. I love that guy. And don't forget your documentaries. And you can rewind and pause any game live. This is the one game I need us to rewind right now. Let's go. Bro, I think it's Mike's turn. Shika the new Showmax app today and get every Premier League game live on your phone for just 500 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Lego. Miaka minne ya kujiandaa, miaka minne ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia na mwaka huu hapa ndipo. Mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya radio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live. Moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha Mili na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Koro ka jomada nyiewo ute yudo ka kendo koro gichul tax mang'eny, ochul VAT, ochul capital gain tax, ochul lawyer ne. Koro wase jomoko koro kendo miyo ute moko mosagi jomoko koro. It's time to strike back. Rated Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Jumani, e chenro mar ng'ejo thumbewa. Ramogi TV ne otwa kod jangolo mong'ere kaka Uncle Konaya.
Gimang'eny sani penjo ni ango kuna osebedo kolal kae. Twak mabiro ni kowuok Ndhewa e kaunti ma Homa Bay. Profession mara na timo a lot of community, anatimo community health. Kikileo ma ukitudri gi Solomon Atito Kafaya, Teacher Beach, chakre sari okinyi e chenro mar ng'ejo thumbewa. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Lactose intolerance. Iwinjo kaka Dr. Phoebe Olere kod milk allergy. Bendi iwinjo kaka Dr. Phoebe Olero. Gin chandruoge duto te mabiro kokalo kuom chak. Thothne gin chale. Onyalo bedo chadiel, onyalo bedo mar ngamia, onyalo bedo chak mora mora mar le. Mak mana ni chage joma mine ne nyithindo to kendo chandruogni onge godo. Allergy opimo no kaka chalo bire pien del, to intolerance thothne eno chando ich kendo biro kod ranyisi mopogore opogore. Kane pok wakawuoyo ne wawinjore ni ka waduogo to wang'e ni ranyisi makineno kata kimiyo nyathi chak. Tinyalo chichni nyaka bedie ni en lactose intolerant. Gin ranyisi mage. Dr. Phoebe bro lero achiel kachiel okang' kokang' mondo mi oganda wa ong'e wachni maber. Erokamano Nyaruthi, wache maber kabisa. Lactose intolerance en kendo ok omak nyithindo matindo ahinya, matin ni higni 2. En wadhi ng'iyo causes kata mana types bang'e. Koro kidwa ng'eyo mokwongo en ni bang' ka isemadho chiemo, kisechamo chiemo man gi chak kata mana chak, to nitiere diarrhea. Diarrhea ni biro nikech kaka niwacho ni lactose cha ong'inore kaka owuok e small intestines cha, otamore okopogore diriyo, koro pod ong'inore kowuok e small intestines kokadho nyaka large intestine. Sama odhi e large intestine cha, odhi temo mondo yua pi, nikech koro del temo mondo otem kaka nyalo tuge. Koro sama oyua pi mang'eny cha to okelo gimiluongo ni diarrhea. Diarrhea en oko ma rep kendo mabiro mang'eny. Koro mane momiyo iyudo ka nitiere jok man gi lactose intolerance kata bang' madho chiemo man gi chak nyalo bedo gi diarrhea. Kendo ginyalo bedo gi gas kata mana ich makuot ma bloating, ka kudo balloon tijo ka tek ka gima balloon moro okuote iye kanyo ero. Mano biro nikech koro lactose cha osewuok e small intestine, koro okotugore odhi e large intestine. Koro kanyo bacteria nitiere moko ma kendo chako temo mondo ochame kata temo mondo ogeye kendo mondo opogre. To koro sama bacteria go timo kamano gigolo acid kata mana gases ma gigolo mane makelo bloating. Nikech kadine lactose ni e small intestine obedo separated, dine okochope large intestine. Dine owuok e small intestine to donje large intestine to odhi e bloodstream to ikonye del. To koro nikech okonyore ka nikech lactase enzyme ma pogogi okochopo, koro mano kokalo kanyero to nyalo kelo mondo obed gi bloating nikech bacteria mantiere ei gut. Wasebedo kwa wuok kuom gut microbiota, wacho ni nitiere colonies meke bacteria modak e ich. Koro mano nyalo kelo gas mawuok mang'eny kata nyalo kelo bloating. Kendo koro bende nausea kendo biro nikech gas mang'eny. Chuny mating'ore, idwa winjo kidwa ng'ok, mano bende nyalo biro. Koro mago ranyisi ma kaka waneno kata mana allergic rash no, to nowacho ni sana en obiro nikech milk allergy. To some cases moko bende nyalo bedo ni lactose intolerance and milk allergy nyalo bedo at the same time. Yudo ng'ama nigi allergic to chak to kendo en lactose intolerance. Koro nyalo biro gi skin rash. Kana sana en bloating, diarrhea gi abdominal pain. Sama nitiere abdominal pain, gi cramps, gi kwen gases kato gi acids ma large intestine. Koro combination mag symptoms gi te emiwacho ni nitiere gi lactose intolerance nikech lactose cha obedo malabsorbed e large intestine ma koro kelo symptoms ma wawuoyo kuom gini. To yot ng'eyo nikech banka isemadho chak kata obed chak chiew, obed cha apuoya, obed chiemo man gi chak kata mana dressings moko meke salad yudo ka nitiere chak e iye, chiemo maka make baked kaka cakes, pancakes kata mana crepes, spaghettis moko nitiere makisomo yudo ka nitiere lactose, ondik ni curd, ondik ni cow's milk kata whey, gite mago lactose. Koro kichamo chiemo man gi chak to symptoms gibiro ga bang' nus dakika to seche 2. Koro achiel kuom yore ma daktari ng'eyo godo ni in gi lactose intolerance, obiro penji ni to bang' chiemo mane kisechamo ang'o ma iwinjo ka gigi timore. Koro mano bro keto diagnosis bedo mayot. Kane wachako kidieny mar 2 ni Dr. Phoebe ni lero nwa kamoro kacha ni thothne okochan nyithindo mantiere bo higni 2. Adwa ni mondo mimiyo imul na nyithindo mantiere bo higni 2 gimomiyo kata kapono ni gin intolerant to ok bi nyisore kata ok bi ng'ere. Ang'o timore ne nyithindo mantiere bo higni 2 to ang'o timore tok ka nyathi osekalo higni 2 kadhi nyime momiyo koro ranyisi gi nyalo neno.
Erokamano Ruth, nitiere kidienje mopogore meke lactose intolerance. Mokuongo iluongo ni primary lactose intolerance. Ene mong'eny kabisa. To kendo eni yudega from adolescence to adulthood ekifwenye. Nikech kaka wamedo dongo e kaka enzyme mar lactase cha dogo bedo matin. To enene at the tip mar small intestine. Manyiso ni oyot mondo olal kendo oyot mondo odog piny. To kata kamano ber mondo owach ni oken jite mangi lactose intolerance mabiro golo symptoms gi. Tine jomoko mangi lactose intolerance to levels mar dende nyalo handle masamoro symptoms gi ok nyal biro. Koro primary intolerance cha enemo affect ji mang'eny. Data kata statistics wacho ni over 60%, Kenya kaindi over 40% meke ji nigi lactose intolerance. Koro after 2 years kaka wamedo dongo e kaka lactase cha dok piny. Nyithindo matindo pod lactose miyo ma giyudo immunity kuom mama nikech breastfeeding. Koro bang immunity koserumo koka lactase cha dok piny. Mar ariyo en secondary lactose intolerance. Ma ofulo ni enobiro ni kakoro small intestine obedo damage gi tuoche kaka gastroenteritis kata mana kabundi small intestine okuot kata celiac disease kata kantiere yedhe moko be mimuonyo manyalo tugo intestines mondo oyud tuo kata mana ulcers kata mana chika thieth moko kaka chemotherapy motarget bundich kata radiotherapy motarget bundich. Koro sama bundich cha oinyore small intestines ko oinyore to ogibi golo lactase mayot. Kech no wacho ni lactase oinyore at the tip of the villi. Koro ko gimatin motimo intestines to nyalo miyo mondo bedi. Mar adek nitiere gimilongo ni congenital lactose intolerance. Ma indi koro inyuolo godo nyithindo. Inyuolo nyathi ma onge gi autoimmune disease makoro lactase cha ok dongre maber. Iluongo ni developmental lactose intolerance kata congenital lactose intolerance. Koro ma indi eto konyal bedo reverse ges nyathini onyuole from birth onge gi lactase throughout nikech developmental. Koro ma indi ok nyal bedo reverse manyiso ni en koro dhi dak gi lactose intolerance for life. Lakini mang'eny kabisa en primary lactose intolerance to enobiro kaka wamedo di madong. Paro fulo ni ng'ato nyalo nyuol ka madho chak maber to koro bang'e kochopo adolescence to koro kendo intolerance chako biro nikech enzyme mar lactase cha dok piny kaka iga medore mbele. Ilere malongo kendo ilere maber mokalo agiro ni oganda wa winje. Kama dwani mondo miaduoki chien matini wacho ni thoth ne ka wang'iyo kidienya mokuongo primary. To higni ariyo koka onyalo chako neno. Atene ni ka nyathi teribo higni ariyo to pod rateke mag dende kowuok kuom min gi pod otegno mokalo. Manyiso ni pod waboduoki chien weche mag exclusive breastfeeding. Awinjo kigo tiende ni igani mano kuba waero we ahinya Ruth. Koro exclusive breastfeeding cha sama nyathi dhoth ka wacho gani dweche 6 mokuongo. Gima timore kacha en gi exchange immunity. Manyiso ni koro miyo immunity mar miyo kalo kuom nyathi mana kaka no kalo kuom nyathi ka nyathi ntiere ich. Koro iyudo ka tuoche mang'eny kata gik mang'eny miyo cha geng'o ne nyathi. Koro kata mana lactase enzymes ya bedo produce mang'eny nikech immunity moyudo kuom min gi sama odhoth. Koro sama nyathi koro ka entiere gi lactase morome sama onyuole kendo entiere gi lactase morome moyudo kata mana from process of breastfeeding. Koro kodongo to koro lactase go enzymes dok piny bang' higni ariyo. Emulongo primary lactose intolerance enoyudore sana nyithindo ma adolescents gi adults to ok ong'eny anya nyithindo matindo. Nyithindo matindo gi mak thoro yudo gi mana kopodi nitiere congenital lactose intolerance manyiso ni enonyuole ka onge gi enzyme cha ok gol kata matin. Koka mano to milk allergy ma sana en ka cow milk allergy ka nyithindo makoro miyo cha mar dhiang' bang' dweche 6. To nyithindo mok dhodh kata matin. Nyithindo mok dhodh kata matin gin gi lactase morome. Gin gi lactase morome sanyuol. Gin gi lactase morome gi sanyuol e dendgi. Awinjo kimulo kacha weche mag samoro nyathi inyalo nyuola ka en onge gi lactase ni onge kode completely. Debede ni tiere jomoko ma bende gini nyalo kalo kuom jonyuol tiende ni en gimoro manyalo wuothe anyuola koso. Utafiti pod timore gima luongo ni congenital lactose intolerance. Iyudo ni samoro lactose intolerance di kongi history tiyudo ka janyuol moro achiel ka ne onge go mana kaka allergies bende kalo kuom jonyuol kata mana chronic illnesses moko bende kalo kuom jonyuol. Koro utafiti yudore ni sani bende ka nitiere nyithindo kata mana parents mantiere gi low
lactose kata mana low lactase enzyme to ginyalo nyuolo nyithindo ma bang'e bende develop. Koro mana achiel kuom gik makelo primary lactose intolerance to oken kende koriwore gi gik moko kaka aging kaka waneno noendi to kendo nyithindo bende monyuolo gi kilo matin kata mana premature iyudo ka pok lactase chande pok develop maber eno develop bang'e koro mago be nyithindo go nyalo bedo gi digestive problems to gi disorders kaka nowacho tuoche meke celiac disease gastroenteritis gik machal kamago ma affect bundich. Parne giuru kata ging'eyo gigo manyalo miyo ng'ato bedo lactose intolerant. Aneno kikelo nwa picha ka kikete yo machuok moro nyalo wuotha kodwa matin kendo ka wasudo kapok wadhi e kidienye machielo mar twakwa makawuono. Okay. Koro mawantiere kaendi wacho ni ere gima kelo lactose intolerance. King'iyo mokwongo kata iluongo ni genetics kata mana family history. To sani wacho ni utafiti yudo ni kaponono lactose intolerance ni ikale kuom jonyuol kadhi kuom nyithindo. Mano utafiti matimore to nyalo bedo adieri nikech kata kwa yudo group mar allergies, group mar chronic illnesses kaka diabetes, hypertension, ng'enygi gin ga gi genetical, gin gi genetic kata gikalo kuom jonyuol ka gidhie nyithindo. Mar ariyo en nyithindo minyuolo gi immature digestive system kata nyithindo minyuolo gi kilo matin konyuole premature manyiso ni nyathini ne pok ochopo kilo moromo mondo onyuole. Koro sama mano timore to nyiso ni lactase kata mana small intestines via villi pok olosore maber. Koro nyathi ma kamano nyalo bedo gi lactose intolerance. To lactose intolerance mar nyathi kama kamano kako medo dongo e kaka intestines kanya manchua kendo koro bang'e kobedo manage maber to lactose intolerance to be lala kuom nyithindo gweko. To aging be wacho maber ni ji mang'eny nyuolo ka onge gi lactose intolerance. Lactose intolerance biro bang'e kaka wa age nikech kaka age medo dhi mbele e kaka lactase cha dok piny. To kaka ne wawache nitiere ji mantiere gi lactose intolerance to onge gi symptoms nikech enzyme cha kata kobedo no wuok bedo produce matin to en kiwango manyalo konyo mondo o digest lactose cha obed glucose gi galactose. Kata mana galactose ma wacho ni embe pod odhi kale liver mondo obed glucose nikech dendwa dwaro glucose. Carbohydrates malo cha en tiyo mana kode kaka glucose mana kaka proteins itiyo godo kaka amino acids. Kaso kaendi maendi be gut disorders wacho ni nitiere tuoche moko ma nitiere oide ombich ka to nyalo ombich matindo kata small intestines to nyalo cause lactose intolerance. Nango nikech enzyme mano wacho kuome lactase cha ene dho via villi mantiere e ombich. Koro manyiso ni oyot mondo ka gimoro timo ombich to olal kendo oyukore mayot. Koro tuoche kaka celiac diseases, tuoche kaka ulcers kendo bende nitiere aina meke thieth moko kaka radiotherapy kata mana chemotherapy, tuoche thieth meke cancer makoro nyalo tugo mondo intestines obed maonge gi lactose, obed maonge gi lactase manyalo go digest lactose intolerance. To ber secondary lactose intolerance any sama underlying condition obedo othiedhi koka mano kata mana tuo mantiere no kothiedhe to kendo small intestine dhi chak chango ma lactase enzymes cha kendo biro. Gima ok nyal bedo corrected en kind genetics kind koro developmental kata mana ka nyathino onyuol maonge gi ability mar golo lactase to koro mano ng'ama bedo lactose intolerant for life. Gik makele opogore nyiso kacha genetics kapo ni nyathi onyuol kod ratil matin mar del kaka ji medo bedo madongo chandruoge mopogore kata tuoche mathoro mako oganda wa. Bende watire ga kod cases Dr. Phoebe mayudo ni nyathini onyuole kod ratil matin, nyathi achiel ni kako medo dongo thuolo ni mar bedo intolerant bende medo bedo kata nitiere kod tuoche moko bende e nyimbicha. Watire kod cases ainago magi giduto te onywandore kuom ng'at achiel makoro to kapo ni watire kod cases ainago ang'o matimore? Kantiere combined conditions go to nyalo mana bedo managed. Ka wacho ni ka en nyathi ma wacho ni for example en gi milk allergy to en lactose intolerant to en all gigo inyal koro nyathini koro wa eliminate chuth lactose wanyalo eliminate lactose mar dweche moko to bang'e koro wakele wadoke mos nikech lactose gima ober godo kata gima duong' mantiere i chak maendi to wan gi yogurt ni omede rangi matin koro en strawberry. Gima chak ber godo e del en calcium gi vitamin D. Manyiso ni okonyo mondo chogo kata mana lekewa obed motegno kendo mondo obed strong. Koro nyathi ma obedo gi combined challenges gi inyal manye alternatives moko kuma nyalo yude chiemo man gi calcium to obede chieng' moromo nikech sub-Saharan Africa kod wayudo chieng' moromo to sama yudo chiemo man gi calcium go kaka rech michamo gi chokene kaka omena koyudo kata mana chiemo moko kaka almond milk nitiere alode moko bende spinach, broccoli, liver
gin kata tong gimbe gin gi calcium moko matin manyathi makoro ok nyal chamo chak kabisa ni nyalo konyore to mogik ka onyalo dhodho chamio to dhodh exclusively madweche auchiel to endelea kata mana 2 years and beyond. Gimoro moro mantiere gi berne nyaka bed gi rach ne chak bera chutha to kaka ni wacho ni aging teneni kaka ndalo medo sudo e kaka thuolo mar bedo intolerant bedo malo. Chak achiel ni kotendre kod penj laktar ni watimo kodi e boma ma Kisumo ni sana ahinya joma mine onego beni madhe kotendre kod choke joma mine kaka medo bedo mayot kaka ndalo medo sudo. Ngato en intolerant, choke ne bende medo bedo mayom kaka omedo bedo maduong'. Gik moko mane wawacho ka duto te mine mapek kod gik makamago kata kamano we kanyo mondi wabumule kaka wanyalo thiedho kata kaka wanyalo manage lactose intolerance. Bendo bedo ka kod cases ma ngato obera kato apoya nono en intolerant. Bedo cases mang'eny apoya nono obedo intolerant kendo pod wadoke gima kelo lactose intolerance kendo iyudo ni atamalo pra beach gi wiye mar jok mabedo lactose intolerance ne okonyol gigo ochakore mana bang'e ewi dongo. Koro gima kelo gima na mokwongo en lactase ka kodok piny nikech en gima lactase no kaka wamedo dhigige kaka kiwango ne bende dok piny. Samoro bende ng'ano yudo tuo moro ma affect bundie ma kata ulcers, celiac diseases, gastroenteritis kata mana kuot ei nyombich. Samoro bende ng'ani yudo thieth moko kata yedhe moko manyalo kelo corrosion e intestines kaka ma for example tiyo gi antibiotics e muda mang'eny. Wasewacho ni antibiotics ober to koti kode mang'eny to nyalo yweyo bacteria maber kendo bacteria ma ok ber. Koro mago bende koro ewi dongo kopo ni ng'ato romo gi gik makachal kamago to onyalo yudo lactose intolerance. To ng'enyne onge ji mang'eny man kode ne ok onyuol kode. Wamake kaka kanyo Dr. Phoebe ka waduogo to wang'eni kaka wanyalo manage lactose intolerance nikech wacho ni gima bedo managed. Kaito bende imulo kamoro kacha ni onyalo mako ng'ata poya tiyo kod antibiotics kuom thuolo malach mokalo dhi yweyo bacteria mabeyo nyaka gi maricho e ich ka am. Okang' mane minyalo tiyo kod antibiotics to kapo nono yochopo kanyo to nego beni weyo kuom thuolo marom nade mondo mi kikokelni chandruok magno mi ibedo intolerant waka uyweyo. Seche mwaka uyweyo ni tudi kodwa SMS nitiere e screen mari nyalo tudori kodwa Facebook page en page laktar mondo mi penjo duto te manyalo bedo godo Dr. Phoebe biro duoko. Kiki dhi mabor kikisudi. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Koro ka joma danyo ute yudo ka kendo koro digital tax mang'eny ochul VAT, ochul capital gain tax, ochul lawyer ne. Koro wase jomoko koro kendo miyo ute moko ma osewagi jomoko koro. It's time to strike back. Radiant Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. To get this song as your skiza tune, dial *811*404#. Kumbuka, Skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Ayes 204, nays 115, abstentions nil. So the ayes have it. Od bura opodho paro mar chik mar omenda mar higani ka joma ne osire gin jod bura 204 ka moko 115 ne okwedo chikno. In 3 to 4 years, they'll come back to us. 2027 is Isituko. We will sign up to vote and we will go vote. In fact, we will educate each other. It's our country as much as it's yours. Jopiny e counties mopogore opogore pacho ka owuok oko ka medo kwedo paro mar chik mar omenda ma higani. Magiramo ni biro medo keto ngima kama tek ne jo Kenya.
The petitioner has not proven his case. Quite weird finding by the court. I look forward to, it's called what, Generation Z or Z? Duong' ni kitso mar CBC ber kendo diro oko bura mane omak gi okil Nelson Havi mandewa ni ochung' kit somono. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kane pok wadhi e yueyo ne Dr. Phoebe Pumonwa wach mar antibiotics. Mabende thothne ng'ato wacho ga ni nawinjo ka yamoro chanda adhi anyiew antibiotics. Tere antibiotics mathothne ji nyiewa nyiewa. Wacho kacha ni kinyiew kendi. Bende kinyiew kata komigi laktar to wach ni muonye ndalo 5 kata ndalo 7 kiki extend mulna kar antibiotics ka kod chandruok monyalo keto e nyambich mangno mi ng'ato bedo intolerant kod kako nego beni rito seche ma imadho antibiotics. Ero kama na inya Kenya kaendi wasebedo gi problem mar antibiotic misuse. To antibiotic misuse no biro ga nikech tuoche ikelo gi gik mopogore, nitiere fungi, nitiere virus, nitiere bacteria gi pathogens mamoko. Tineno ka samoro tuo mikelo gi virus symptoms chalo gi tuo mikelo gi bacteria. Koro waero ringo kao antibiotics e duka kata mana ka wadhi hospital kitero nyathi, daktari nyisi maber nyathini ok en bacterial infection to insist ni nyaka ne augmentin nyaka mi antibiotic moro ikineno ni nyathi. Koro misuse no ero nyalo bende cause nikech ibo bedo kimonyo antibiotics to bacteria maracha onge, koro oyo bacteria maber, bacteria marach be. Kendo tiyo gi antibiotics mar thuolo malach moloyo kaka ne daktari ondike. Kendo tiyo gi antibiotics ma self prescribe ni dikendi to imuonyo kendo be nyalo kata mana kelo problem bang'e ka koro tuo mar adier to koro dendi osebedo resistant ne antibiotic cha koro kelo problem. Koro ber mana ka wa stick to prescription mar daktari kendo ber ka wa thiedho tuo kaka dwarore. Ka en bacteria to wamuonye mana antibiotics. Ka en virus to kik wakete antibiotics. Antibiotics go yueyo bacteria maber kendo yueyo bacteria marach. To nyalo kelo ulcerations e small intestine. Sama ulcerations no timore to fulo ni kata mana enzymes kaka lactase ka koro bedo affected. Enango mongo nego beni ng'ato timo mondo mi kik obed kod chandruok mar nyimbich matindo mangno mi ng'ato bed intolerant seche ma otiyo kod antibiotics. Kuom ranyisi antibiotics odhi moyueyo bacteria kaduto te oyueyo gimoro amora makoro intestine ombich matin nyalo bedo kod chandruoge mang'eny. Ere kaka inyalo ritori mondo mi at least ikushon kata irito ombich matindo mondo mi kik kel chandruok. Ombich matindo wacho gani mondo kaka wasebedo kwa puonjore kae ni mondo wa protect the gut microbiota. Wachamo chiemo man gi probiotics to gi chiemo man gi prebiotics. Prebiotics e chiemo probiotics. Probiotics gin chiemo mobedo fermented foods kaka yogurt, mala, nitiere nyuka mobedo fermented, nitiere chapuya gi ber gi nyombich. To kendo prebiotics ok gin kaka fiber foods kaka olemo gi alode. Koro kwa chamo chiemo mago to watero piny chiemo man gi mo mang'eny, waketo piny chiemo man gi chumbi mang'eny, waketo piny chiemo man gi sukari mang'eny, to wachamo chiemo ma mainly ai puothe to gi probiotics to wanyalo konyo mondo microbiota, gut microbiota cha ndalo mwamuonyo antibiotics kata mana bang'e konyo mondo healthy bacteria obed mang'eny moloyo unhealthy bacteria mantiere e nyombich. Mato kamuonyo antibiotics ber ka tiere ka kirito ombich. Waneno del kwero chak kata bedo lactose intolerant, wamulo kacha milk allergy, waneno kacha gigo mamiyo del nyalo kwero chak kata del tamore chak momiyo ng'ato bedo intolerant. Wadwa ng'iyo kaka koro wanyalo deal kod gigi nikech nise wacho kacha ni wa manage gintiere kaka wadaka kodeka to nyaka wangi kaka waduoke chien mondo biki kokel chandruok mang'eny matamre gino nikech kapo ni ng'ato diewa inya kata nyathi diewa inya wang'eyo chandruok ma diep kelo. Intiere kod ich mokuot satega supong'o iyi, intiere kod chunyi lewi sate kod weche makama utene ni wito gik mang'eny seche ming'ok cha. Iwito pige, iwito chumbi mag del, iwito chiemo, chandruoge gi ng'eny mokalo. Daktari, wadwa ni mondo mwang'e ni kaka wanyalo manage ponono ni onyuol nyathi ma enonge kod lactase kata matin. Konyuol nyathi ma onge kod lactase kata matin, gimokuongo manyalo konyo en ni wanyalo eliminate lactose foods. Lactose foods gin chiemo kaka mantiere gi lactose eigi. To samoro ng'eny gintiere kata mana hidden lactose kaka donuts ngendi onyalo bedo no ken chak to otede gi chak
to ketne toppings bende meke ice cream. Nyalo tinge malo mate. Okete toppings meke ice cream nyalo neno kanyo ero. Koro mano ka en ng'ama lactose intolerant nyalo weni kika madh chak to adi acham donut ni. Samo chamo donut no podo yudo ice cream molos gi chak kendo podo yudo donut bende molos gi chak. Koro gimokwongo minyal tim ne nyathini en golo chiemo man gi lactose e diet ne. To kwa golo chiemo man gi lactose e diet ne kata mana jok monyuol ma onge lactose to wacho ni kik wagol chuth. Nyalo golo maybe for dweche adek. Kaso bangi duoko achiel ka i observe. Mar ariyo nyalo dhi imanyo gimiluongo ni lactose free foods. Ntiere lactose chak achiel ni, ntiere lactose free milk. Begine duka. Yogurt achiel ntiere lactose free yogurt. Ntiere chiemo mang'eny ma pod iwacho ni lactose free to gina chak. Wanyalo kendo manyo alternatives meke chak. Ntiere rice milk, ntiere almond milk, ntiere chak moko bende ma wanyalo madho ma onge gi lactose e iye. To kendo wanyalo manyo alternatives ma koro ka wagolo lactose bichuth. Wawacho nango ere kaka nyathini kata ng'ani pod boyudo calcium nikech calcium ka ok wachamo maber kaka wapuonjore joma miyo koko cham calcium maber nikech wawacho ga pile ni ng'ama miyo man gi ich ber ka umadho glasses 2 kata 3 e odiochieng'. Onyalo bedo glass mar chak ma fresh kata mopoto. To ka en gi lactose intolerance to koro watim nango. Koro nyaka wamany kaka wayudo chiemo man gi calcium nikech kaka wamedo dongo kaka bone density bende bedo mayom. Sama chogo yom to otur mayot. To sama otur mayot osteoporosis jachendo. Koro chiemo man gi lactose man gi calcium wacho kaka omena, chiemo man gi bones, alode kaka spinach, kaka broccoli, wacho chiemo kaka liver, wacho chiemo kaka tong. Tiro alternatives gwe kontiere kendo almond milk, rice milk, kata mana soy milk, soya ni. Embo ber kabisa en gi very high levels of calcium to en zero lactose. Koro mago bende nyalo konyo ng'ama miyo kata mana jatuo ni kata ng'ata ma deher mondo yud calcium to okonyal madho chiemo man gi lactose. Thothne kwa donje duka Dr. Phoebe, lactose free milk beche tek ga. Nikech ang'o? Ang'o miyo beche tek nikech adier kaka almond milk. Kineno almond milk lita achiel, odhi biro kata siling madhi mana 100, siling 500 gi wiye. Mano lita di, lita achiel. To moko ginyalo yudo kata gi 200 gi wiye, 300 gi wiye. Ang'o miyo lactose free milk beche tek? Nikech okale through process mar pogo lactose glycogen to glucose. Kendo kiyudo lactose free milk to en kimadhe to joko meat. Omili nikech glucose cha ni en free. Glucose ni kanyo free, gi galactose gin free koro sukari cha ng'eny. To lactose poko tugore. Koro gibedo bei matek nikech yudo gi okyot kaka almond milk no mondi yud almonds owuon mondi losi ok pidh gi Kenya kaindi ipidho gi e pinje maoko. Koro mane momiyo bech nyalo bedo matek. Koro wacho ni kinyalo reduce levels meke chak to kaka mano to many alternatives ma inyalo tigo to bende sani ntiere yath ma inyalo muony over the counter ma nyalo konyo mondo enzyme cha obedi iluongo gi ni enzymes. Inyalo muonye as a droplet kata mana as a tablet kapok imadho chiemo man gi lactose. Koro inyalo take just a drop of lactase to imadho chiemo man gi lactose to koro dhi konyi mondo chiemo cha obed digested. Giyudore mayot. Pimno wach yadhni. Giyudore mayot Dr. Phoebe kachiel kod lakteche mathoth ma wasewache penj laktar ka ani kik inyiew yath kendi ka laktar ok ondikoni. Giyudore mayot tiende ni daktari iyieno mondo wadhi wanyiew yadhni kendwa. Kata mana lactose intolerance ok ber ka diagnose kendi. Ka wasepuonjo jowinjo joneno wato ng'eyo symptoms to ber kendo ka bedo piny kendo gi daktari. Nango nikech symptoms ma wacho gi kendo nyalo bedo ni gin symptoms meke tuoche moko. Kaka ulcers bende bor kelo mana cramping ich maremono. Tuoche moko nyalo bedo gi bloating. Koro kibedo piny gi daktari mokao history, mokao symptoms gi mopenji a few things, motim test. Ntiere test manyaka tim bende Ruth mondo oyud ni lactose intolerance ntiere kata onge. Mokwongo iluongo ni hydrogen test. Ma daktari bokwai mondi madh chak kata chiemo man gi lactose. Bang 30 minutes to ibro pim breath kata mana hydrogen. Ka lactose digest maber to hydrogen no ok bi bede breath kata mana muya mwayueyo. Koro ibo kodo balloon to ipimo hydrogen levels kanyo. Koro ka hydrogen go ng'eny mano manyiso ni lactose cha ok otugore maber. Ntiere bende lactose intolerance blood test en koro ipimo remo. Bang kose madh ka eni ibedo maonge chiemo ma 8 hours nyalo fast the whole night kata gimi madho mokwongo en chak kata mana mala kata yogurt. To koro bang 30 minutes 2 hours to ipimo the glucose test. Ka ka glucose no okoidho to manyiso ni glucose cha okowere lactose. Koro nyalo bedo lactose intolerance. Tire moro test moro be iluongo ni stool acidity. Eni tiyo kode gi nyithindo. Nyithindo samoro kaka nyalo blow balloon nyalo bedo matek. Koro e stool chande acidity cha bacteria mane gore e large intestines cha acidity cha moro nyalo
mokalo nyaka e stool kata mana e oko. Koro mago te ok en diagnosis minyalo timo kendi. Koro ka daktari yudo ni adier in need lactose to ok inyal tolerate to nyalo prescribe ni enzymes lactase minyalo muony kata minyal ket droplets mana matin to nyalo konyo mondo symptoms go obed matin. Adoni koro wangi kaka wanyalo manage lactose intolerance diet. En diet ma ka en chandruok ma waseyudo ni ngato en intolerant ni wacho ni mokwongo ber ka igola gola kinyalo gol chak to gol kinyalo ti kod yedhe ma itiyo godo gi to iti godo to yedhe gi onego bed ni itiyo godo kuom thuolo marom nade kata kaka ngato nyalo manage diet ne. Koro mar diet lactose intolerance wacho ni en del ok nyal break lactose. Koro manyiso ni lactose yudore e chak. Koro wacho ni mokwongo inyalo manage manyo lactose free foods. Ka en chak to lactose free yogurt, lactose free mala, lactose free milk, lactose free. Mago manyiso ni pod en aena chak to koro onge gi lactose. Mabe no wacho ni rachne samoro yudo gi ok yot. Kendo bende samoro nengo bedo malo. Koro mar ariyo bende wanyalo temo mondo wa eliminate lactose e diet. To ka wa eliminate lactose e diet to lactose containing food kata mana chak nikech wacho ni lactose en chak. Kwa golo chak e diet to wa daktari kata dietitians wacho ni kik wagole for a long time. Nyalo gole dweche adek to bang'e kendo ichaki temo mondo introduce mos mondo ing'ane nani to be symptoms kapod dugo koso koro gionge. Koro mano bende is another way of managing. To kendo no wacho ni alternative en chiemo mage manyalo bedo ni wanyalo chamo to pod miyowa mana benefit kech gimigorruok ne kae en calcium. Calcium dwarore nyithindo matindo between 600 milligrams to minimum gi each around 1500 milligrams e odiochieng' kodiochieng' mondo gibed gi bone health kata mana bone density maber. Koro ere kaka wanyalo yudo calcium ni kata obedo ni okwa madh chak mar dhiang'. Ilere maber mokalo. Bende samoro ngato en ga intolerant oweyo chak kuom thuolo ma opogore kata oweyo lactose kuom thuolo moro. Nitiere kaka magini nyalo lala kende ma kendo kiduogo ti deda ka ibi madha chak to bi bera yunge kod chandruoge gi. Olal kende mayot kendo mang'eny. Ka watimo gimiluongo ni ka secondary lactose intolerance cha ka the underlying condition cha no se thiedhi ka ne jatuoni nigi ulcers to ulcers no thiedhi to kendo koro lactase cha kendo dongo ka ne nyathi ma premature to koro ne lactase enzymes cha poko develop kaka nyathini medo dongo kaka kendo lactase cha biro. Emo mi wacho ni samoro nyalo lal kende to samoro bende ok nyal lal. Kolo nyaka bed manage to ka wagolo diet to kik wagole chuth watem. Nitiere bede jomoko ma lactose intolerance ni luore gi ji. Nitiere ng'at ma komadho mana chak nus glass to gimo winjo onge. Kendo wacho ni jok man gi lactose intolerance ber ka gimadho chak to gichamo kaachiel gi chiemo moko to ok ni gichamo chak lilo. For example, inyalo chamo chak e cereals kaka Weetabix, cornflakes, imalo chamo chak to gi chiemo moko kata kaka nyoyo. Koro samitimo kamano to koro idhi slow down digestion to lactose cha bedo digested mayot moloyo kar chamo chak lilo on an empty stomach. E kiyolo chak lilo e to koro thuolo ni malo mokalo mondo miranyisi ka oneno. Dr. Phoebe, samoro ngato neno ga ranyisi gi to linga go alinga orama pod madha chak kata pod ochamo chiemo mantiere kod lactose mabende waseyudo ni gibiro e yore mopogore opogore. Ginyalo pondo nyaka e chiemo kaka yoga kaka donut cakes kod gik makamago. Pono no nigi ni ok othiedhi modhi nyime kuom thuolo malach. Bende wanyalo bedo kod hinyruok monyalo kelo e del long term. Kamano nitiere hinyruok monyalo kelo e del Ruth. Mokwongo kaka wamedo diarrhea kata mana bloating gweko kaka wamedo diarrhea to nitiere madili ma walale del kata mana nutrients malale del manyalo kelo dehydration bang'e nikech ng'oni diarrhea en electrolytes ema bedo lal to mogik ma wanyalo wacho ni long term kabisa en na osteoporosis. Sana kopo ni ng'ama wuoyo godo lactose intolerance ni omadho mana chak maonge chiemo moko kendo man gi calcium to chagni ok konyo nikech chagni ok bed broken down mondo kata mana calcium gini ka oyude iye kanyo. Koro long term nyalo bedo osteoporosis ma wayudo ni sani en problem ahinya e kaka wamedo donjo kaka koro ka ng'ama iki osebedo mang'eny koro accident kodo matin to koro ka choke osetur to koro kosetur mondo obed repaired nyalo bedo matek. Koro wanyalo wacho ni lactose intolerance en mainly discomfort. Ok ibedo mayot ka iyosiko kuot ka idwa ng'ok seche te kata ka iwinjo kidwa diarrhea seche te to sana long term en ka koro choke wa ong'ikore nikech gimiluongo ni osteoporosis. Kaito bende kotenore kod mana penj laktar osteoporosis bende nyalo miya ni samoro bende ni chiewa chini ini ndende to kichiewo
wuoyo tipo mana ka tiendi otur ipo mana ka badi ong'ikore nikech choke obedo mayom yom. Emomiyo ber ka wachamo omena to kendo jowinjowa kik gol wi omena. Omena chamo omena gi wiye. Tiere jomoko ma pod pudho wi omena. Kik pudh wi omena nikech ang'o? Wi omena cha otimo luongo ni omega 3 and omega 6 fatty acids. To kendo bende en gi choke ma wawacho ni edible bones makonyo mondo odonje i choke mondo los calcium. Omiyo kik ichod wi omena oko. Kata fulu chama. Ero kama ne Dr. Phoebe wach mogik miweyo wagodo odiochieng' ma kawuono. Awacho ni lactose intolerance nyalo bedo prevented kendo nyalo bedo managed. Symptoms wawacho gi kofulo ni ngi lactose intolerance. Kiwinjo symptoms gi to ber kama mondo daktari otimni diagnosis mang'eny. Chak podi nyalo madho to podi nyalo madhe kiwango matin mondo kik okelni chandruok kata mana hinyruok moramora ei dendi. Pono ni ng'ato dwa tudore kodi yudi kani. Wantiere Kisumu Hospice Plaza kata mana Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital Kisumu. Amor ga mar bedo kodi. Ageno ni odiochieng' machielo kendo kaluongi tibo biro mondo mi wagoye mbaka kotendo kod weche mag chiemo makare kaka inyalo tigi chiemo e geng'o tuoche thiedho tuoche kaachiel kod bedo kod ngima maber nikech ngima en mwandu. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. An mago kanyo nyaka Ramogi Ajwang' ni kata kigolo lactose to kikigole kuom thuolo malach. Igole to bang' ndalo mamoko tiduoke. To wach maduong' moloyo makacha Philip Ochieng' wacho ni kichamo omena kik ichod wi omena kata wiu chama wiu kaka en wiu no. An Ruth Otieno oriti masani.